Ambe wanti. Ya mama na sevi jodo na sengi sina ko poni yawa ko se ukiwinji yawa. Giga sengi mama sekete box. Dongi okay na. Era keto ni picha ka ina noge. Ya mama ni yawa asegine. Sawa onge wach. Ago chori dakika matin mama ago chori. Yawa anto koro mama ni paro na winjo maber ndi kaka Sandra Nairobi kama mama ni kian Nairobi ka gimora mora pesa. Ana dake gine kama adira atagrama lich madira ma ekorido ka dake tipo edocho adire makora umra guti ko ka koyo ngi adol raka mama ndo kasano dwa pesa eno dwa na pesa ndadwa gulu kata chakru kinyi poka chamo kata gimoro owen ka dhi dala ka chaka waka ler mama paro na winjo maber to ana umuma na shita ana ol kata gi mama omiyo kara ngato nyalo gombo nego mama gana ol gi mama sani guru kendo chiegni kendo go sim sani obara gi wach pesa masana tinto pesa akena ringa lal akena witi sim akena tim nango an mama ni besanda ana ul kendo ara koro ne yara yawa alo mama doga sengi sina oro ni pesa kiwinji oro ni winjo oro ni kata box be asenyoge kumoko dika oro ni mama winjo oro ni yawa mama ni bokne mama ni tutugo ko dana tine shopping mi arach kana wone magima cha munga ni ndokeje mama ni san pesa ana tedo pesa na robika koso we ana dini modina kuche we rekoda chokra mus be wa wo kata od na o